Karkanyo nyaka sani to kirango kaka ne commissioners machon kata mano gwetao ni gin adek ono Juliana Cherera, Francis Wanderi kachel koda ka Justus Ngangaya kopori Erin Maset mano chopo nyaka nyima Apurcha keto gi kama chal nade ka commissioners madhi donjo ka gin jok manyien te kama gintiere kochakre gi jakom jalup mare nyaka mogik kaponi bolose kapok ochopo dwe mar adek to bendo dhi nyalore kapok ochopo dwe mar adek. Rekomano Cleophas, in terms of kaka wa manage electoral affairs to giweche mag IBC, weche mag institutional memory does not arise onge. Nikech wan gi secretariat man gi employees. Employees go gin only permanent and pensionable. To gi wan gi CEO. Gin kanyo jo kanyo no. Kata commission obiro kara nitiere kata onge dhi yudo gi. Gin ema gi implement kucho. Koro commissioners kato biro mawelo kata nitiere machon pogruok onge. Pogruok manyalo bedo en in terms of kaka dhano, priorities mag dhano, kata seche moko be wan gi jok ni political affiliation. Nite jomoko manyalo chwal to wakia ni kare nitiere kako tenore e party moro. Mao gik matimore kesa dhano nyaka jomoko ni wan gi biases kaka dhano. Koro mano bedo kaka. Depone mane gi momiyo ne nitiere tabu kata chetho na de chuogo selection panel man duonbura kata nbura chungo gini nyaka giyud ng'atgi magisoka kosa en ka gilodo mana yudo commissioners igedi chon kani yiero duol matayo yiero wanyalo paro kata mar ECK, the defunct ECK, Electoral Commission of Kenya, mano chungne gi Samuel Kivito. Kani yiero jogo to party ka party ne siro ng'ate to dhi kanyo. Maine dhi kanyo ting'e ni ija Ford Kenya ndalono, ija KANU kata ija LDP ndalono kata NDP then noa kanyo to wacho ni seche makoro in ochwali gi party ni ere kaka idhi bedo impartial, ere kaka idhi bedo independent. Koro mano wacho ne kane koro wachako inyalo paro ndalo mwadhi referendum higa 2005 wachako gimiluongo ne Interim Independent Electoral Commission IEC. Mano chungne gi Sakasan motimo referendum maber 2010 makoro mijingo no koro wacho ni koro ito koro wami gini 2013 inano kuma no ketwa koro during that time no wacho ni koro ECK ne wan gi jok motenore party koro IEC then koro IEBC koro wacho ni jogi waketo gi duol milongo ni IEBC Select Committee. Then kinano composition mar IEBC Select Committee one gi representative from Law Society of Kenya, Interreligious Council benitiere ka, one gi political party and so forth. Koro waluongo ni it's a conglomerate otingo duol mopogore, the face of Kenya. To pod one gi miriaso iye kanyo kes pod ibo yudo ni ng'ato pontie kanyo to ng'ato bo wacho ni gima timore Bomas cha joka tedo kwan kacha wadhi uru Serena iwinjo to jomoko be ni Bomas wacho ni mae kwan mwasingo ni mwadhi miyo jo Kenya. Tabu ma wan go maduong' e Kenya ka ok en IEBC kende, en ni jok manitiere jo kanyo no manitiere e duol kata migepe mopogore ok gin jok madatiyo ni jo Kenya. Gin jok mang'iyo ni to ng'ama noketa kachacha dwache chalo nade. En tabu wano makata wadhi kata mana e citizen obila idhi golo clients, especially ng'at ma nigi interest target moro nitiere sirkal high profile ijise kwach kich nyisi mana ni ma order from above tise ni